families okonego bed separated. So it was a program that was mismanaged, and kuro jopuonj onego duoke. Tado advice jopuonj wate ma kaponi nitie mawinja, kaponi ni bedo delocalized to idwa ni mondo idog ok obi timore naturally by itself. Nyaka apply for that transfer, nyaka kwa transfer mondo idog kuma idwa dhi. Mane kaka system mar TSC tiyo. Koro kini bet kanyo ni kata ni ruto eri kata ni kiango eri ni boduoki and talk apply podi bo bet mana kama intie no. So we want to thank anajua duoko erokamano ne the current government for considering that nikech jopuonj osehinyore in so many instances. Aparo ni kata kisomo gazette wach delocalization yosomiyo jopuonj moko dere. Koro konyal bedo gi family ntiere jopuonj moko bende iyudo ne samoro ni dhi tedo gi nyithindi kaito goli kata Kisumu to teri Bomet tiweyo nyithindi samoro jaodi no madho kong'o koro iweyo nyithindo gi jakong'o kama sangi kaka kong'o wilo pachji kong'o nyalo we kata ni nyathini ni koro in ing'e gima wacho. Koro awacho ni examples mang'eyo mosetimore ma koro families are breaking. Actually delocalization, it was a noble idea, but it was mismanaged. But I don't know nyisi again nitiere jok ma delocalization no o gihere. Ntie moko makata kidhie mtandao tineno ka jopuonj moko ndiko ni anto kuma noterani to kadwa I'm not applying, an kuma noterani berna nikech ing'ene samoro wiji wilne sirikal chulo jopuonj house allowance koluwore gi geography. Kai Nairobi ichamo house allowance mang'eny moloyo ka intiere St. Mary's Yala. Koro iyudo ne ng'ato bedo delocalized